Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kenda mor mokalo mar bedo kodi odiechieng' ma kawuono. Akaw thuolo ni mondo mi arwake wendo wa bonyiswa ni nyinge nga en wuod kanye. Olonye weche mage e kor ka thieth kae kata wadonje twak achiel kachiel. Machiegni penj laktar. Erokamano. Iluonga ni Joshua Lang, aja Sembo. To alonye weche mag thieth mag jo madongo, jomoti. Emomiyo antie kaka wuono. Erokamano. Erokamano ahinya. Kawuono miyowa ng'eruok machuok manadeno kata kamano onge wach. Kawuono daher mondo magoye mbaka kotenore kod jogo ma higi oseniang', githoro ga bedo kod chandruoge mopogore opogore. En mana ni achiel kuom chandruoge ma bende thoro bedo mang'eny en lalo paro kata wito paro, ma bende dhowegi nyalo wacho kacha ni memory loss. Seche ma pok wadonje twagni ahinya, mori nyalo mulonwa ni memory loss thothne ang'o matimore to chako ga gi e kidieny mane kata higni mage? Erokamano. Memory loss en achiel kuom tuo machando jok madongo, to ochakre ga ka ng'ato chopo higni 65 to nitie tuoche moko ma bende chande kaka koro tuo pressure gi tuo mar sukari. Kuom mano achiel kuom ranyisi mibiro fwenyo ka ng'ato nigi tuo mar wito paro en ni obiro dak ka odwaro mondo ifulri ne sa ka sa moluwore. Wiye wil ni isefulri kendo obiro dwaro ni fulri kamano kamano. En fulruok no kende? Oting'o weche mang'eny. Fulruok no mar ariyo, wiye wil no osega chiemo, wiye wil no osega muonyo yath, wiye wil ni wendo moro donjo ot kae mane dwaro nene, wiye wil nyaka gi nying nyithinde. Koro biro ga penjo ni in ng'a to mato nyathine. So onyuolo weche mang'eny kaka mano medo dhi e kaka kendo onyuolo weche mopogore opogore machopo kama koro donjo stage machielo mar wito paro. Yes. Thothne iwacho ni obro nyuolo weche mopogore opogore, obro chako gi wich wil ma gik matindo tindo kaito bang'e no iwacho ni obro nyuolo gik mamoko. Gik ma chal nade mobo nyuolo? Wito paro en mana stage mokwongo. En stage mokwongo mar ng'ama duong'. Kose ka onyuolo odhi kamano konyuolre ka onge gimitimie to wa kanyo to donjo stage ma waluongo e kizungu ni depression. Nikech wito paro achiel kuom ranyisi mar depression. Koro koa e depression be kokonye to koro dok into gima waluongo ni mental disorder. Koro dhi kamano ma koro chopo kama koro en gima waluongo ni dementia. Kata moro ma koro ok onyal ng'eyo gimoro amora ma kowuok e dhora ng'ach to dhi chuth ok onyal paro duogo cha. So chopo e stage no koro chakre gi memory loss gi wito paro. Iwacho ni thothne ochako kuom higni adi? 60? 65. Ma jowi 65 te kata thoth gi kwan gi chal nade jogo ma nitiere kod chandruogni kochako higni 65? Atamalo 55. En nonro matin nikech ang'e ji mang'eny ma higni 65 to pod gitiyo, pod gitimo gigegi kendo pod giloko ohendnigi e yo makare. Gini atamalo 45 jok matimo gigi makare. Lakini nonro mantie en ni atamalo 55 mar jodongo ma 65 gintiere gi wito paro kata memory loss. Kaluwore gi tuoche ma bende gintiere godo okelo negi memory loss. Erokamano ahinya. Ang'o mipani ber ka wago mbaka odiechieng' ma kawuono weche mag dak kata rito jodongo mantiere kod wich wil mathoth? En gima lich ahinya nikech kaka yawacho atamalo mamalo mar jodongo nigi tuoni to onge jok ma winjogi. Koro nikech onge jok ma winjogi, gimbe koro giwere ni gin giselal. Giwere kamano ni giselal. Koro ka wanyalo golo dok e it jowa, to koro jowa nyalo fwenyo ni kare wane monego wawinj jodongo gi mondo mi wakonygi gi kama gintiere. Koro mae momiyo en gima lich mondo go mbaka. Nikech thothne oganda samoro ok ne ni jaduong'ni kata miyoni nitiere kaka wiye wil, odwa ni mondo mi owinje, odwa ni mondo mi oparne, odwa ni mondo mi okonye. Thothne oganda chwanyore nyaka ni donge nasetimo ni gini kod weche makamago. Omiyo ponono ni ng'ato nitiere kod jogo ma hikgi oseniang', wanyalo kete kata higni 70 gi wiye kata 68 kanyo, moro inyalo chako chiko ite chendo ni mondo mi winjane. Kaito bende ka wang'iyo oganda waduto to inyalo bedo jahigni 10 kawuono to tok higni 70 kata 60 tibo bedo achiel kuom jodongo gi. Omiyo en chenro ma lich ne ji duto te. Erokamano ahinya. Adoni koro wago ane e mbaka e weche mag memory loss. Wachak gi kanyo koro. Memory loss iluongo ni wich mawil. I think mane kaka onego kete wich mawil.
So memory loss ikelo gi yore mopogore opogore. Achiel kuom gik makelo memory loss en tuoche mamako jok mabet dongo. Kaka koro tuo mar pressure, tuo mar sukari, tuo ketho del gi paro. Gimomiyo paro malal ni lich ahinya kwago mbake en nikech ing'eni tho mokwongo, ng'en tho ka tho nigi stages mopogore. Stage mokwongo mar tho en lalo paro kata memory failure. Koro sama pachi olal to yot kabisa mondo mi ng'ato ok nyal ng'eyo kama intie kata gima timi. And therefore, goyo mbaka lalo paro ni en gima lich nikech sama isebedo gi tuo sukari gi tuo pressure, koro koko manage tuoge ochope stage machielo, kaka koro tuo sukari kochope stage mar 2, moae stage mar 2 chope stage mogik moluongo ni chronic, koro yot ahinya mondo chak koro ketho pachi to gi fuondi mamoko kaka koro kidneys. Pressure bende kamano, kosiko ken malo to yot mondo chak ketho pachi, to koketho pachi to koro nitie gik machako timo mopogore kaka nitimo gande. Ichako penjo nyithindi nyinge, kama ka wendo donjo tipenjo ni poka chiemo, mamae nyalo chwanyo jok marito jatuo ni to gi anyuola mamoko. Koro samo we lalo paro ni, to ber ka jowa ng'eyo ni ng'ama pacho lal en ni wiye nyalo wil gi gima notimo. Ma bende ka en ng'ati to ber ka imbi ng'eye mondo mi kik kel chwanyruok kindi gi ng'at marite chande. Yes. Lal wich wil kata memory loss moweyo odiochieng' makawuoni thothne omako jodongo kende koso ntiere kaka onyalo mako joma tindo bende, kata ka odoko ni twakwa to ntiere kuom joma dongo to onyalo ka mako joma tindo bende? Yes, memory loss mako ng'ata chakre ng'ama tin nyaka ng'ama duong'. Pogruok en nani, koro ng'ama duong' cha roteke mag dende koro nyap, koro ni piny. Amomiyo kodonjone to koro nyuwe mapiyo, ma koro ranyisi nenre mapiyo ahinya kuome. But ng'ama pod tin to nyalo bedo gi memory loss to ranyisi ok nyal neno mapiyo nikech roteke mag dende pod ntiere malo moro. Mathothne wacho ni tuoche mathoro mako oganda ka gisebedo joma dongo kaka tuoche mag pressure kachiel kod sukari ema thoro changia kata ema thoro chwalo ng'ato mondo mi obed kod wich wil. Yes. Enena kamano, enena mago kende. Ok pressure kende, kata na igori piny. Igori piny gi wiyi nyalo kelo lalo mar paro. Nitie gik ma waluongo ni infection bende odonjo ni, kaka koro infection moting'o kama koro waluongo ni meningitis. Meningitis kodonjo ni tibiro winjo wich bar moro ma ok mar kawaida cha. To wich bar no kodhi aming'a ema nyalo ketho paro, ma koro nyalo bedo gi paro mar wich wil cha. Ma bang'e kothiedhi ma koro meningitis no chango, to ibiro dong' ka pachi koro oweyo ni koro wiyi wil mang'eny. Tuoche kaka koro nyathi monyuol, maybe ndalo mane mama ne pek, to maybe no ogore kata piny gi ka nyathini onyuol, to kaka omedo dongo e kaka gini chako chando pache. Machielo en nitie yedhe, joma tiyo gi yedhe sani, iyudo ka ng'ato ohero madho ndawa, njaga, kong'o. Gi kaka imedo bedo maduong' e kaka gigi chako chando obwongoni. Nikech obwongo, dendwa te, fuonwa te tudre go obwongo eka watimo gima obwongo wachonwa. So ko obwongo ochako kethore, to koro nyiso ni koro gik mwatimo cha koro ret gi dok chien nikech onge tudruok kind obwongo gi del mamoko. Yes. Thothne wawinjoga kata waneno ka jogo ma higi oseniang', jogo mosebedo madongo bende kopogore kod tuoche kaka mag sukari, pressure, ntiere ga tuoche mang'eny ma bende donjo kuom oganda wa kaka higni medo sudo, to tuoche gi thothne itiyoga kod yedhe mopogore opogore. Seche ma ng'ato osebedo maduong', seche motiyo kod yedhe ma opogore opogore, side effects mag yedhe gi bende samoro nyalo kelo wich wil? Yes, ahinya. Ang'iso ga ji mang'eny e wachno. Nyocha naneno jaduong' moro okete nyaka yath mamiyo nindo. Mang'iso gi ni nang'o nyaka iket jaduong' e yath mamiyo nindo. So adier makende ni yedhe koketie jatuo yedhe ma opogore mang'eny to bende nyalo inyo pache. Waluongo ga gi dhowegi ni drug to disease reaction. Yadhni odonjo to yudo ka moko kapod ne goyo tuoche mamoko ka dendi, to mae be pod odonjo. Koro mae nyalo chando leche, achiel kuom leche matero wach e obwongo ni
ma mano en adieri ni onyalo changia e bedo gi wich wil no indo. Tuoche yedhe ma imuonyo ne tuoche mopogore opogore nyalo chwalo ng'ato e thuolo mamalo mar bedo kod wich kod dementia. Emomiyo nowacho ni gin gi cases mopogore opogore. So wich wil inyalo keto kaka achiel kuom gik ma nyayo dementia, mamiyo ichopo e stage mar dementia chande. So dementia koro chopo kama koro ok inyal paro kata chi kawuono, ok inyal paro ni en sadi, ok inyal paro ni in kanye, ok inyal paro ni ichamo ang'o, ok inyal paro ni kiwuok e dhorangach ok inyal paro ni dalani ni kure. Mane kama koro ng'ato wuok to dhi molal. Koro mane e stage mogik ma kia kanyo to koro ichalo ng'ama janeko cha nikech koro nitie gima waluongo ni mental disorder. Koro wich paro malal ema ketie mondo ibed gi gima waluongo ni dementia no endo. Ma gin agina kidienje mopogore opogore. Ma en kidienje mopogore opogore, gin classes mopogore opogore. Ma kok okony mokwongo ni, ma en wich mar wil ni, paro ni. Kok okony paro ni e stage mentiere no, then yot mondo mi chopie kama koro waluongo ni dementia no. Gi kama wantiere no aneno ka saringo matek mokalo kata kamano koro adwa ni iwuothe kodwa kod classes kata kidienje mag wich wil kuom joma dongo nikech wayudo ni onyalo mako ng'ata ng'ata mak mana ni maino kata focus kawuono waketo kuom joma dongo. Iwacho ni class mokwongo en wich wil mar gik matindo tindo, samoro ni iwe dhot nono wiyi owil, ni iwe dhot nono, samoro no kiloro rangach kae to wuothe kodwa e classes gi kaod kaka thuolo magi kawo mondo mi ocholre okang' machielo nyaka wachope kidienje mogik ma koro ng'ato okiare kata kama entiere. Erokamano. Wich wil ochakre achiel kuom ranyisi mabiro nyisi ni jatuo nitiere gi wich wil en ni obro penji ni in ng'a e kinde monuore nikech in daga kode kanyo pile. So penjo mobro penji ni in ng'ani, penjo mobro penji ni be asechiemo, mano kende ranyisi mabiro nyisi ni jatuo na ni nitiere kod wich wil. So wich wil ji mang'eny confuse ga wich wil gi depression. Kia kanyo to ibiro chako neno ka koro wiye wil mana kaka iwacho, wiye wil gi loro dhot, wiye wil ka ng'ato gocho ne, wiye wil onyalo manyo simu to ting'o simu e lwete. Mana achiel kuom gima biro nyisi ni jatuo na nitiere kod memory loss. Ibiro yudo ka wendo nyathine kobiro to wiye biro wil ni mano nyathine kendo biro dwaro mondo nyathine no fulore di mang'eny. Mano bende biro nyisi ni mano en jatuo nitiere kod memory loss. Okiano chiemo, mano biro nyisi ni jatuo nigi memory loss. Machielo oger seche te. Kipenje penjo moro to en ofil ni isega penjo no. Koro mano biro miyo obedo makwiny seche te nikech ng'eni koro gino tudore go bwongo. Koro bwongo ne bedo makwiny kinde ka kinde. Mae mamiyo ka ng'at mantie kode oko elewa oko winje to biro kelo ga chwanyruok kinde gi ji ariyo. Maka nyathine moro biro mosefulore ni en nyathine to biro fulo ng'amo dago ni sande. Koro mae miyo nyithindegi mang'eny ok bi ng'eyo ni mae gima mama nigo kata ma baba nigo. Koro biro riembo ng'ama konyo jatuo cha. Koro koriembe ting'eni jatuo ma koro dong hali matek. Emomiyo mano and then wich wil bende kelo kama kiketo ne jatuo chiemo gi sende ariyo to obiro chamo sana achiel to weyo achiel. Nikech pachi nyise ni sende gi gin sende ariyo, manyiso ni ji ariyo nego bed ni chiemo ka. So mae momiyo watemo ga wacho ni samitimo kamano to puonjri chiemo gi jatuo kata learn to eat together. So kiketo chiemo ka jatuo chiemo kanyo to imbi chiem kode kanyo mondo ne ni sende gi gin ariyo to wan ji ariyo. Kata kamano kikete ni chiemo kende to weye san kuon galot kata kuon gi ring'o to obiro chamo mana ring'o kende to weyo alot. To ka pacho nyise no ocham kuon to obiro chamo kuon kende, obang'a kuon to weyo chiemo. Nikech mano pache. Koro ka ineno ka jatuo osechako kamano, iyudo ko ohetho to weyo kuon. Ok ni ok odwa kuon, but nyise ni kuon ni ng'at machielo nego cham. So mano bende biro nyisi ni mano en gi memory loss kata paro malal. Kamano. Koro mano kidienje mar adi? Mano pod wan e kidienje mokwongo mar memory loss. Nikech kia memory loss kok idhi depression. Koro mano pod wan e memory loss pod lalo mar paro. Ma kapok odhi e kidienje machielo wuok e memory loss ka modhi e depression, ma nyalo kawo thuolo ma nyalo romo nade? Nyalo kawo thuolo ma luwore gi igni, kaka igni bende medo dhi, kaachiel gi yedhe ma jatuo ni tiyo godo, gi chiemo mochamo, gi kaka gik mitimo ne alwora ne ka. Nikech nitie gik moko ma kok itimo ne jatuo to yot nyalo kawo e kinde matin moloyo
kata na kuom dweche 12 mamano higa achiel mondo o graduate oa stage mantie to donjo stage machielo. Kaka ne wawacho motelo, nitie yedhe ma kiketo ne jatuo kiketo kuom jatuo to yedhe gi nyalo affect rate mar memory loss ne cha. Koro graduate oa kama ne nitiere cha to donjo stage machielo. Mana kaka wawacho, ochakre gi wich wil wieno wino chiemo. Mano mokwongo, wiye wil kodi. Koro kaka wae stage no, odhi stage man kata nyathine ok onyal paro cha. Luwore gi gik motimo, gi gik mitimone, gi chiemo mochamo, gi yedhe motiyo godo. Ema biro miyo oa stage mar ni ok onyal paro nyathine, odonjo stage machielo ni ok onyal paro dalane cha. So dhi kamano mos luwore gi gik mitimone gi piny koni. Wabuka uyueyo ka waduogo to wabudhi nyime kidieny mar 2. Wang'iyo kacha wich wil kuom jodongo. Wantiere kod penjo mang'eny kachiel kod dwaro ng'eyo mathoth, omiyo kik idhi mabor kik isudi. Wawinjo ni kidieny mar 2 kapono ni owuok e wich wil modonjo e weche mag depression ni. Ma adhi timore nade, odhi kelo chandruok mane ne jaduong' ni kata ne ng'ama dayo ni mabiro keto ngimane kama ok ber ahinya. Kik isud kata matino. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Ikawo tij ng'ato ne timo, nyaka ibed ng'ama jaratiro ma ing'eyo kiwango kata level midhiye, ing'eyo ni ka winjo be natiyo gi pesani, koa ka tiyo gi pesani nyaka chieng' itim tijni mi hand over ne wuon tich kiful manyiso ni tieko tijni. Ukitaka usistruggle January, anza kujipanga mapema Jinyime vitu fulani sahi na ukat cost ya vitu unnecessary. Uone vile January utakuwa kwa mafuta wengine wakiteseka. Sahi ni kufanya vitu na mpango. Sio kama kitambo venye responsibilities zilikuwa kiasi ama madozi zilikuwa zinaingia mfululizo zii. Sahi kuna vile lazima ukuwe mjanja ndio uondoke stress. Jipange sawa sawa. Dial *811 *415# to get Jipange sawa sawa. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Royal Mabati Factory, kambi achiel kende maloso mabati manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado bende yudore duto. Yud offers mag Christmas sani ka gauge 30 mar box profile dhi gi siling 400 kende, Roman tile profile gi siling 534, stone coated tiles gi siling 600 kod nengo molwar mar steel trusses. Yudwa Kisumu Accra Street momanyore gi apaya ma Paul Mboya Manjit Building kata gochnwa e 07222 638 Machiegni kende penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo kacha wich wil kuom jodongo. Ipimonwa kacha ni ochako kod wich wil gik matindo tindo kata nyalo dhi kidieny mar 2 ma bende nyalo luong ni depression kanye kama wantiere. Adwaro ni mondo mi wang'e ne ka weche mag depression kod wich wil makoro mako jodongo. Kako timo jodongo seche ma ng'ato sedonje depression en ang'o matimore ne kopogore kod wich wil mane wanene kidieny mokwongo cha. Wadonje kidieny mar 2. Erokamano. Depression koro chalo ochiegni ahinya gi lalo mar paro. Ka okin kino kibing'eyo ni jaduong' ni en gi paro molal kose en gi depression. Now, depression dwa chalare ahinya gi gima jo mang'eny luongo ga ni stress. So depression koro e kama koro chupo kama yudo ka koro ng'ato kuyo en kende seche duto, ok odwa ng'at mabet kode.
sechego ema koro yudo ka jatuo ma jaduong' yudo ka di mang'eny koro kodwa kata chiemo, ok odwa ng'ama wuoyo kode, ok odwa kata dhi luok, ok odwa kata modho pi. So kanye ma koro dwaro ahinya ng'at ma bedo machiegni ahinya kode, nikech ibro yudo ka gik makelo kaka koro depression ibro yudo ka nitie wuode moro manohero ma maybe giawe marach ne olalo, maybe ne otho. Koro mae nyalo chando pache ahinya, to chando modhi chando godo pache no ema koro dhi kete into depression. En koro pogre gi wich wil kata memory loss. En to koro dhi thago pache ma koro kete kama koro bedo depressed kata keto ne depression. Koro depression chal ali moro mar ni ikuyo, jatuo kata jaduong' odak adaka kukuyo, kobet kende to bredo omako tike kama, or omako lembe, okuya kende, okodwa wuoyo, seche moko kilewe to bredo ka piwonge bichwer, mani ng'eni en jatuo mantiere gi depression, en depressed. Ofil ni en kende, ng'ama nyalo konye onge, jogi osetho te. Koro en bende wachopo ga stage ma kama jatuo ina no waluongo ni o give up. Masechego ema koro dwaro ng'at manyalo bedo kode mamiyi kata yedhege kaponi ni jatuo mantie yedhe, nikech kiketo ne yath machiegni bute to ibro doko muonyo te. Mamae mibro yudo ka jatuo ne otho kata gotieno ka jinindo. So ok onego bed kende. To ilero no kacha ni manyalo bedo stage mar ariyo, adwani mondo mi waduoke ane chien koni. Ka depression bende nyalo kelo memory loss. Well, depression, ka jatuo mochopo ni gi depression, en gi memory loss bende. Ok onyal bedo gi depression to onge, nikech no wacho mokwongo ni memory loss ema kelo depression. Manyiso ni ka o graduate memory loss ko owuotho mos ka onge gimotimie kaluwore gi gik mantiere alwora jatuo, kaka kuom ranyisi nitiere yedhe momwonyo mang'eny, gigie kikotime kamano tema koro chopo kama entiere gi depression. Kochope stage mar depression to automatically memory loss bende entiere godo sama entie gi depression niendi. Koro memory loss ni ibro do ka bende tima tije mano timo mokwongo cha ngima jatuo ni, to depression ni bende tima tije ma onego beno timo ngima jatuo ni. So jatuo ni en gi memory loss wiye wil, to bende sechego be okuyo. So magi te timore kuom jatuo ni at the same time. So gigi te ma koko kony tema koro chopo kama koro jatuo koro chopo kama koro en ng'ama kiare cha. En ng'ama nyalo dhi kata oko kama obete no, onyalo olo pi kata kama obete no to onge gi tuo maledi into olo pi no endo. Wantiere ga kod weche ma opogore ma osebedo ka liekore kotenre kod weche mag wich wil ahinya kuom jodongo. Mori nyalo nyisowa ni gin ga weche machalo nade, ka to bende nyalo fuononwa tiendgi kod adiera manitiere. Kuom ranyisi nyalo wachi ni wich wil inyalo kel kod juok, mano mana ranyisi machiwo. Adiera man kende ni juok ok nyal kelo wich wil. Tuoche mopogore kachiel kod higni nyalo miyo wich wil bedie. Moko kuom weche mathoro liekore chalo nade? Iwacho mang'eny oganda jokanyana mwachoga mang'eny ni gima kelo ga wich wil en ni ka ng'ato ochamo chiemo mamoko, like ka ng'ato osebed ka ochamo, wuondo ni ng'ato sik chamo kata maybe madho, anyalo paro nonyisa ni ng'ato ka madho nyuka pile ka pile, moko madh chae, nyuka monge sukari, to ni mae nyalo kelo ne obedo gi wich wil. Ndalo moko ng'ato nonyisa kamano, nacho ere kaka nyuka gi wich wil bedo kamoro achiel. Mana kaka ndalo machon iwacho ni kik ituge koth biro mi malaria, to ok en adier ni koth kelo malaria. Same to mano be ni kigori gi ng'ato, goruok gi ng'ato kia biro kelo ni wich wil. Ka ng'ato kawo lawi to nitie kaka odhi tiyo gi lawi ni, to kotiyo gi lawi ni to lawi biro kelo ni wich wil. Mamano ok en adieri. Adieri mantiere ni wich wil en health condition, health condition, en kidieny mar tuo ma nyalo mako ng'ata kaka nwasewacho chakre nyathi nyaka ng'ama duong'. Makmani koro jaduong' bedo nikech gik manotimore seche moko kapod nodongo ema koro affect sani, nikech koro higni osebedo mang'eny. Bedo ni nogore piny ndalo moko, notugo mpira ndalo moko, mpira migoyo gi wich, igoyo mpira gi wiyi, go head. Mano with time ka ng'ato bedo maduong' to koro chako ketho obwongo.
to en adieri ni obongo kosefweny ni ngi memory loss to ber mondo mi idhi kar thieth mondo pim wiyi mondo ne ni wiyi chal nade. To kapo ni wiyi ber ting'iyo iga to gi yedhe ma jatuo tiyogo to gi tuoche mantiere kata underlying health condition ma jatuo nitiere godo at that time. Nitiere possibility kata nyalruok ni yedhe moko nitie minyalo gol maonge tiende. Koro kar mondo iti gi yath ti manage gi chiemo gi exercise to gi goyo mbaka kata tudruok gi ji mantiere alwora ni. Nitie moko chuno nyaka iti gi yath kaka wich wil kuom ranyisi mkoro wuoye memory loss ni. Ok chuno nyaka iti gi yath maduoko pachi. Inyalo timo gik ma kawaida gi to mos to pachi biro chako duogo kapo ni ok otegno ahinya. Wathoro ga bedo kod tuoche mopogore ma bende nyalo ga biro kod wich wil kopogore kod higni. Ani mulonwa kacha ni pressure, depression, ni mulonwa kacha ni samoro yedhe ma ji tiyo godo samoro kaka ng'ato nodongo nyalo chwalo mondo mi obed kod wich wil. Tuoche mage ma bende nyalo bedo ga kod ranyisi machalo kod mag wich wil nikech wawinjo ka nitiere kod ranyisi mang'eny ma bende ni pimono kaka samoro wich wil ng'ato koloro dhot ok ochiemo kod gik ma kamago. Tuoche mage kuom jodongo ma bende nitiere kod ranyisi machalo kod mage. Infections mag wich kaka koro meningitis kuom ranyisi. Otenre ahinya gi memory loss kata paro malal. Tuoche kaka cancer mag wich kata moluongo ni kata tumor, brain tumor nyalo bedo gi ranyisi mar memory loss. So otenre ahinya nikech en about wich, ok en del te. En about wich. So gik ma affect wich nyalo bedo gi ranyisi machalre ahinya gi mag wich wil. To mang'eny thoro bedo mane? Mang'eny thoro bedo infection mar wich kata meningitis. Sana meningitis no ng'enyne kech meningitis en ikele gi infection. So sama meningitis no donjo tibiro yudo ka kopono olal tibiro weyi ka koro memory ni olal te. To sama pod entiere pod thagino ibiro kata kieri chopo kama koro ikia ng'ata kia kama entiere. Wathoro ga bedo kod jodongo dala de kachiel kod ka kwere mana kaka ni wawacho chat samoro neno ka wich wil osechako donje kanye ma onego beni chopo kata wacho ni oyo kata onego beni atero ng'ata ni mondo mi odhi one laktar. Kochopo level mane, kochopo stage mane ka ng'oma timore? Well, kochopo stage kama koro okia nyaka kama entie, ochopo stage kama okia nyaka ng'ama niga kode pile. Stage no kochopo to koro en stage ma koro is alarmic. En stage ma koro nyiso dalili man koro en ng'ama koro onego beni odhi hospital oneno laktar. To sama kochopo stage no tibiro do kan tinya ka gik ma bende otimo. Sama okiai to nitie gik motimo. Tene kidonje ot to obiro chako ger kodi. Ntere ka kidonje ot kae to ino kin jaka So kineno ka jatuo chako bedo gi stage chopo stage aina no then onego beni inyiso watne mantie machiegni kode kata ringi tero hospital halilo. Itere hospital mora inyalo tero hospital mora clinic koso nyaka gibed hospitande mag piny owacho madongo ma inyalo tere lure gi yuto mar anyuola. Onyalo tere private kata onyalo tere hospital mar sirkal ok clinic. Nikech en ng'ama nyaka go picha e wiye timang'o daktari nyaka non achiel ariyo adek to mae dwaro daktari motiegre mantiere kod oboke. Koro nyalo tere private kata nyalo tere hospital mar sirkal kaluwore gi nyalo mar jo family. Ma kinene ka ng'ato wiye wil ineno ka koro sechako kiare to ber ka itere hospital mapiyo kaka nyalore mondo mi yud kaka inyalo timne tests mopogore. Adwani mondo mwang'e ni kidieny machielo kaka thothne itimo tests kata kaka itimo diagnosis makoro wachni ma itokore en memory loss makoro ok en memory loss ma nyalo bedo depression kaka ni wacho chama nyalo bedo side effects mag yedhe thoro chalo nade? Di mang'eny daktari kosetimo ni gima luongo ni physical examination okuongo rangi mondi nitie penjo mopogore ma onyalo penjo jatuo like kuom ranyisi ma ahero ga penjo jomadongo yani isechiemo ibiro jo kama moko ng'isi ni pok achiemo to ichiemo mogik karang'o ni be asega chiemo adieri moko nyalo ng'isi ni pok ochiemo ga nyaka nene and my bro miyo establish kata ifwenyo identify gima the kind of pim monego timne. Now kwasefwenyo ni jatuo no ni chal kamano
Koro biro ka most of the doctors, dakteche mang'eny biro dwaro mondo opim wiye. So pimo wich nitiere mopogore opogore, inyalo tim ni MRI, inyalo tim ni CT scan. Koro kose tim ni mago, scans go, to scans gi dhi golo results mopogore opogore. Koro kaka daktari obro dhi through results ma duoko gi nitiere godo, then obro interpret kata obro loko gi, obro somo gi, eka obro ng'e ni a stage ma ng'ani nitie ni en depression or en memory loss. Di mang'eny scan ok bi golo ni en memory loss. Scan bro golo ni either en gi infection moro e wiye, en kama omako bath obwongo koni, or nitie nerve moro mobedo disconnected. Koro from kanyo ema koro ichako koro kete yedhe manyalo revive kata manyalo duoko ler mochotni kata ler mowere ni pache. Nyalo kete yedhe moko manyalo duoko bende pache mondo mi ochak paro nyaka gik ma otimre nyoro kata motimre bang'e. So di mang'eny iyudo kokete yedhe gi, to nitie yedhe mamoko bende manitiyo godo, like ne nitie gi pressure, nitie gi tuo sukari. To yedhe ka mar paro ka be oketnie. So magi kikawo jatuo kochiemo mowinjore, to dhi wasen, dhi keto pachi bedo ma koro ok ber ahinya chuth. Dhi chako koro, waluongo ni side effect koro. Koro dhi chako koro timo gik ma yore nikech koro yedhe ka malo, chiemo monego iyudi sami muonyo yedhe ka bende onge. Koro pachi bedo makwiny seche te. Ma kokelni chiemo tinyalo puko, idwa kelni pi modho, ipuko kucho. Ok ji duto te man gi hawi mar bedo kod nyithindgi kata nyikwegi manyalo neno kata nyalo fwenyo ka gintiere kod wich wil. Yudo ka thoth nitiere deye ma odak kendgi kata nitiere kwere ma odak kendgi ma samoro gisechopo kar wich wil, kae to ging'eyo ni gisechopo kar wich wil. Samoro ne ogwedhe kata diere mane chon nonyalo yudo thuolo monyiew TV ma onyalo neno penj laktar odiochieng' ma kawuono. Ere kaka ng'ato nyalo timo self examination kata ere kaka ng'ato nyalo fwenyo en owuon ni kama ntiere ni doko ni onge jok manyalo fwenyo na, to kuma bede ni kotere kod gima winjo ni to anyalo bedo ni ntiere kod wich wil. Betiere kaka ng'ato nyalo timo self examination. Now self examination kata mondo ing'eri iwuon ni in gi tuo mar wich wil, ibro fwenyo ka wi wil, yo mayot ahinya mibro fwenyo go en ka wi wil gi kama nikete simbi, wi wil gi ka ni chiemo. So kifwenyo ni wi wil ka ni chiemo, to ng'ato maybe kata ka onge ng'ato buti tibro fwenyo ni to sende gi donge chan ni sende gi no pok oluoki, chan ase chiemo. Then kifwenyo ni wi wil nyaka ni se chiemo, ifwenyo ni wi wil nyaka kata kama simu nitie, gik mayot aina go, to yot ahinya mondo koro iring osiptal mondo ing'is daktari ni okay, wiya wil ga kata sama se chiemo to wi wil na se chiemo. Anyalo manyo simu tating'o simu e lweta kata simu ni ofuko. Ang'o manyalo bedo ni magi timore? Koro daktari biro kawo okang' mowinjore korka weche mag thieth chakre kanyo. Waboka uyeyo ka waduogo tibo nyisowa kaka thoth ne duoko chal seche mosego picha, nikech nipimonwa kanyo kamoro kanyo ni nitiere kaka igoyo picha ma igoyo ni. Kuom ranyisi ka pono ni ng'ato nitiere kod chandruok mar obo kata TB odonjo, nitiere kaka kogo picha to biro nyiso kaka TB odonjo. Chandruok mar wich wil ni kogo picha kaka mani wacho cha, thoth ne picha nyalo wuok nade. Kwase ka uyeyo kokibiro nyisowa mano. Kae to bang'e wabodonje kidieny machielo ma ibo nyiso kaka ng'ato onego bed ni dak kata rito jogo makoro osebedo jodongo to osechako bedo kod wich wil. Kik idhi mabor, kik isudi, winjo weche ma pod biro. Picha nyalo chalo nade? Osetima test kata osetima pichni mopogore opogore, duoko thoro chalo nade? To kapono ni intiere kod jagono ma osebedo jaduong' kata dayo to wi osechako wil, ere kaka inyalo konye, ere kaka inyalo rite mondo mi obed kod ngima maber mantiere kod kwe ma ok odhi e kidieny machielo mwadendo kacha ni depression. Kik isud kata matin. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa.
Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And the Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kuom dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Christmasi. Huenda bahati ni yako. Cheki content noma pale View sasa. Kisha piga *487*3#. Chagua jipange na View sasa. Kisha chagua video package. Ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Kumbuka pia kuna washindi wa shilingi 1,100 kila siku na shilingi 1,500 kila wiki. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Problem is we do not have the revenues to support the disbursement. That is why there is the delay. Piny owacho oyango ni oonge pesa mar dhi nyime gi chwalo mbolea ma nengone ogonyore ne jopur kaka ne osingnegi. Huyu kijana vile alifika nje akapata hiyo pale ya nje imezimika na akajaribu kumulika tochi hivi kidogo, ndiye akapata watu wengine wako hapa nje. Hakuwa anajua kama hao watu ni watu wa idagani wako hapa nje, ndio wakamfamia tu hapo. Na huyu mtoto tu alitoa sauti moja tu, ati mami nimekufa. Familia More County Manyamira yagora tich gi tok jonjore nego wuodgi kendo weyo jomamoko gi hinyruok maricho. Piny owacho chwalo chiemb kony malo familia 200 ma pio ula odaro e gweng' ma Kakola Ombaka County ma Kisumu. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu wich wila kuom jodongo. Ne wachake kidieny mokuongo wang'eyo kacha ni wich wil nyalo chake higni mage, onyalo chako wi 65, moko bende nyalo chako chon, moko bende nyalo chako moleo ma ng'ato osechopo higni kata 70 to wiye pod ler mokalo kata higni 80. Ok ang'eyo ni mato luwore gang'o, wabong'iyo bang'e kanyo matin. Ne wang'eyo kacha kar weche mag pichni ma onego beni goyo mondo mi onyisa kidieny kata okang' ma memory loss osechope. Ne wacho ni gin pichni mathoth ne igo e wich. Lernwa kanyo matin. Igo e wich, obongo dhi golo picha machalo nade, kaito wasud gi kanyo. Erokamano. Kaka nawacho, ng'enyne wa timoga MRI, brain MRI, waluongo ni brain MRI kata CT scan. So mai koridonje machine to machine dhi ng'iyo leche gi kaka remo donjo, remo moting'o oxygen donje wi. So from there koa kanyo to picha machine dhi golo picha to dhi golo bende odhi golo kaka gik ma oyude wich en. Now picha ibrodo gik moko ma rotenge ma tibrodo gik kuonde moko be mabet rochere. Ko ibrodo ka gik machalo rotenge oting'o weche mopogore kama oting'o remo ma onge gi oxygen kata clot, remo ma otho gi bath wi konchiel kata wi ite. Mae koyudi ng'eny kaka ong'eny kata clot no kaka ong'eny wiye picha no, mane mabiro nyiso kaka buongo ni obedo damage kata kaka buongo ni okethore. Mar ariyo, kosegol picha no to nitiere machielo ma bende wuok kondiki mondikre. Koro mondikre ni ema koro loko gik ma picha mineno kaka kamoro ratenge, kamoro rachacha
ema koro loko. Koro samose loko kowuok tibiro ng'e ni buongo ni en kama kama, bath buongo ni ber, koni en kama kama, koni remo ng'enye, koni remo tinie. Kaso koro gikone piny kacha to biro nyisi ni koro gima gini golo en ni obuongo ni nigi tuo mar depression kata tuo mar memory loss. Wapothoro ga bedo kod chandruoge mopogore opogore mag tuoche kopogore kod tuo mar sukari kata kwa keto tuo mar sukari kachiel kod tuo mar pressure kaeto weche mag wich wil gi be odonje. Kara ni wang'eni kaka wanyalo rito jodongo mantiere kod conditions kaka pressure kachiel kod sukari kato wich wil bende odonje. Ere kaka jagono marite nyalo timo mondo mi ngimane obed maber? Erokamano. Di mang'eny wawacho ga ni ng'ama rito jatuo nyaka ng'e jatuo. Jatuo ok onego ng'eye. So ing'eyo jatuo ni ikwongo ing'eyo ni to jatuo ni en gi tuoche mage. So tuoche go ma hinyo jatuo ka iseng'eyo gi koro miyi tich mayot mondo mi ikony jatuo. Wawacho gi dhok machielo ni you relate with the patient's feelings. Koro ka jatuo ng'isi ni wiya bara, ing'eyo ni wiye bare nikech en gi depression kata en gi memory loss. Koro the next thing en inyalo refer kata inyalo ng'iso next of kin kata wuode or nyare, to konge nyare to ibiro gocho ne daktari mondo mi one kaka inyalo konye mapiyo. Now, samirito jatuo mantiere gi conditions kata tuoche mopogore opogore go kuom jatuo kama achiel kuom gi kaka koro wich wil no en ni nyaka in ma ibed gi jatuo mondo itim kaka jatuo dwaro, nikech seche te jatuo gen ga right, en ong'e ga ni gik motimo ber. Emomiyo wawacho ga ni jatuo en ng'ata ma abnormal to he expect anything abnormal. Koro samo oyanyi to ayancha kik wang'i kata kik chwanyi, but ibiro ng'e ni oyanya nikech en gi depression kata en gi wich wil. Jatuo ko biro ka wendo moro biro to penje ni se chiemo to wacho ni uko chiemo, to jatuo ng'ani wendo ni koko ng'eyo to biro kayo ni ng'at marito jatuo ni ojwang'o jatuo, ok oted ni jatuo e samo winjore. But makman ni ibiro do ni jatuo ni osega chiemo. So en tij ng'at marito jatuo mondo mi ong'e ni jatuo ok nyal bet kode machiegni nikech ok nyal konye, that is nikech tuoche mantiere godo gi ok accept no tuo makman no tuo. So in bende kaka ng'arite kik treat jatuo kata kik ibed gi jatuo kaka ng'ama tuo, kik timne gik manego timne nikech otuo, but timne nikech en dhano wadu. Tawacho gadi mang'eny ni mae timore kamano nikech ka jatuo fwenyo ni itrite nikech otuo, alafu koro dhi kelo disconnection, dhi kelo koso tudruok kindi gi jatuo, ok odhi dwari kinde e seche mang'eny. To dwan moko dhi dwari ni biro miyo in bende koro ibiro ol nikech wan dhano. Momiyo sama idwa konyo jatuo mantie gi tuoche mang'eny gi, in wuon nyaka ikwong ielewa jatuo ni mokwongo. Sama wuoyo elewa no wacho, interpret, lok gik mowacho gino temo wacho ang'o. Kowacho no denyo, ni seche moko ok owacho no denyo, komin no denyo, omin kata no yieng'. Kowacho ni oyieng', seche moko omin kata no denyo. So ine manyaka interpret gik ma jatuo wacho nikech en abnormal. Nikech memory loss cha onyalo wacho gimoro amora mobiro e pache. Nitie jotuo moko ma bende luongo gimoro amora gi nyingigi. Gik mwan waluoro luongo ga gi nyingigi ka. Gin giluongo gi nyingigi. Makmane kata wendo donjo, oluonge lunga kamano. So ng'ama kiae nyalo wacho ni ng'ama konyo jatuo, puonjo jatuo gik maricho. So en tij ng'ama konyo jatuo mondo oloki kata interpret gik ma jatuo wacho eka mondo mi okony jatuo mantiere gi tuoche gi eyo mowinjore. Nyaka ni wachak chenro ne winjo kiwacho jatuo. Kang'eyo ni koro ka en akendi bedo jaduong' e tuo koso memory loss ni e tuo, nyaka ni wachak en jatuo. Kaeto wantiere kod jodongo moko ma bende samoro tijgi teka ma samoro itemo mondo mi understand, itemo mondo mi ibed kodi machiegni, itemo mondo mi ikete obed maber mokalo to tich teka ne caregiver kata ne jagono marito jaduong' ni onego bed ni obedo gi chuny machalo nade, kata ka pod owinjo kool kaka winjo kiwacho no, titimo nang'o mondo mi kik jwang'e, kik we, nikech ngima en mwandu ne ji duto te. Yes, erokamano. Penjo mokwongo wadwake. Gimomiyo wawacho jatuo, kaka dakteche ng'ata tuo. Kata in kanini Ruth, ani ka gimonego bini bed patient na. So koro mana momiyo dho wang'eny ga ka uluongo ga ng'ata ni jatuo. Nikech ka in gi memory loss to wakawi ni ituo. Ka intie gi depression wakawi ni tuo. So nikech ituo no koro waluongi ni jatuo. Ng'eny jodongo tiji tek, onge jaduong' ma tije yot.
ng'eny gi tijgi tekga. To kaka nawacho cha, ibro yudo ni gima onyuolo bedo ni tijgi tek ni, seche moko kidwa luoke kuom ranyisi, ihoye, nyaka isaye, inyalo kawo kata saa achiel mangima, kihoye mondo oyie oluokre. Kochopo sa chiemo, bende ihoye, isaye mondo chiem. Seche moko en ng'ama ipidho. Kidwa keto ne kata gojiko to rido lake ti. So ng'eny, mano timre kuom ng'eny gi, ok kata ne moko, ng'eny ne. Koro kaka nawacho cha, ng'ama konyo jatuo, embe en dhano, nitie gima luongo gi dho kizungu ni burn out. Burn out nyalo timore ka jatuo timore kama ne ng'ama rite. Emomiyo wawacho ni ng'ama rite ni ema nyaka yie mondo oelewa, yie mondo ong'e ni jatuo ni timore nikech mage. Mano emomiyo kata ne skul sami puonjo ng'ama rito jatuo, ipuonje nyaka gima luongo ni common health condition in older age. So ong'eyo ni tuoche mage ma jaduong' ni godo. Kiseng'e ni en gi depression, en gi memory loss, en gi diabetes, en gi koro mago eki nyalo kwinyo pache e kinde mang'eny. Kasing'iyo kaka family odak kode kapok ni biro, iyudo ka ng'ama kega kata no chiemo, koluongo ng'ato to ng'a yie onge. Koro ibro donjo kaka ng'a rito jatuo, ka iyudo ka pach jatuo ni already osebedo makwiny nikech family kaka treate ok kaka o expect. Koro in kidonjo kaka ng'a konyo to imbe gero cha o extend kuomi. So en tiji ng'ama konyo jatuo mondo namba achiel i understand ang'o miyo ger. So kiseng'eyo gimomiyo ger, koro gige mitemo mondo correct. Kapo ni jatuo ger nikech odwa luokre, to luwore gi kaka iwuoyo kode sama ochopo sa luok. Moluongo ni kanyo koro dwaro gima moluongo ni itiyo gi verbal communication skills, kata kaka dholuoche mitiyogo ki address wach luok ni. So di mang'eny ok inyal nyiso ng'ama jaduong' ni adwa gonyo ni lewni mondo aluoki. Then mano bro interpret kaka yany. Iluoka nade nyathi athiani. So gimitimo en iketri e kama entiere ni baba kata mama. Koro adwa mondo wagonyi lewni kasto mondo waluokre wabed maler. So imbi ketri e alimentiere no. So kaka itiyo gi dholuoche go, obro neno ni okay, nyathini winja. Nikech ok an jatuo kotrite ka jatuo, embe entiere kama entiere ni. So baba koro wadwa ni mondo wachiem eka mondo wayud teko mondo koro wadhi wao chieng' oko. Donge kamano, So mano bro miyo jatuo ni ochako golo pache kuom family, oketo pache kuomi. So koseketo pache kuomi ma koro trust kata ogeno kuomi cha odonje, to konyo jatuo ni bro bedo ni mayot ahinya. Ma emomiyo ng'ama rito jatuo nyaka bed counselor. Sama jatuo tamre to nyaka iyo jatuo ni, inyalo dende gi nyinge mohero, inyalo gone mbakni kata machon ka. Koro kelo pache machiegni, to mae bende timo ne gima luongo ni mental therapy. Nyalo konyo nyaka obwongo ne. Kigone kata mbekni mag motimore gi 50 mokalo, to nitie kaka konyo pache, ochako paro kaka gik mane gitimo chon, kaka ne gidhi aora, kaka ne gidhi kwath. So mae biro konyo pache mondo mi ochak loso osiep kindi kode. Osiep cha kosebed, to koro konye bedo mayot in kaka ng'ama konye. Nikech koro gi lakseche gi waketo maino e jagono marito jaduong' jatuo, onyalo bedo dayo mantiere kod chandruok mar wich wil. Nipimo no kata ni thothne giwuotho kanyakla kod lakteche nikech ntiere samoro yedhe monego beni jatuo imiyo kod weche makamago. Ipimo no kata ni onego beni ntiere kod ng'eyo mathoth kata understanding lony kachiel kod horuok mang'eny seche ma ntiere kod jaduong' ni dayo ni kata jatuo ni. Ere kaka onego beni otudore kata gi kidenye mag onego beni otudore kod laktar kapo nono ni koro neno ka gik moko nyalo bedo ni muome kaka jarit jatuo mondo mi koro kete e level machielo kaka mondo mi koro chwale kata ni lakteche kod kata family. Erokamano. Caregivers kata joma konyo jatuo gin gi kama gigikie ma ok ginyal kalo, mwaluongo ni limit. Nitie kama kochopo to koyie ni kal. Koro kochopo kanyo ema koro inyalo tudri gi daktari kata gi achiel kuom family mwaluongo ni next of kin. Jatuo ka ochopo ni iseneno signs and symptoms kata iseneno ranyisi mag tuoche mamoko ma entiere godo, mana kaka nawacho motelo no, mana momiyo ng'ama rito jatuo nyaka puonje health condition mar mopogore opogore mamako jomatuo jodongo. So that koneno symptoms moro kuom jatuo, then kochopo kanyo to kanye kamogiki ok onyal kalo kanyo kata ong'e gima onego tim, kanyo limit ne. Koro kanyo koro ema koro gocho ne daktari, onyiso next of kin koro wacho ne daktari. Koro enema otero jatuo, koro enema onyalo lero ne daktari signs manoneno.
onyalo lero ne daktari kata nitie gimoro ni vital signs kata ipimo pressure yudo ni en adi gokinyi, ipimo tuo sukari kapok ochiemo yudo ni en adi gokinyi, indiko gi e buk. Koro sami tero jatuo tinyalo nyiso daktari ni okay, vital signs mano waneno gokinyi en mage ma sama kama. Ma daktari mabro ng'iyo mago to bro winjo information kwa kuomi to bro timo gimoro diagnosis kaso kete yedhe mowinjore. So mane momiyo gitudre gi daktari sama ochopo ni kamogike no konyal timo gimoro amora. Ponono ni wich will ok otimie gimoro kata ok othiedhi, onyalo kelo complications machalo nade? Which will actually nyalo kata naneko. Nyalo kata naneko kok otimie gimoro amora. Nikech kaka nwa wacho cha the failure of the brain, which obwongo ko fail tiyo completely, mane first stage of death. And gimoro miwacho ga ni ng'ato tho to chier cha, mano nyiso ni pok otho. Ne en stage mokwongo ma en obwongo no fail. Ng'ato ko tho to onge ga gimoro ni chier. Koro sama pok otime gimoro amora no, nyiso ni jatuo ni ntiere atari. Waluongo ni koro obede e stage mar life threatening. Onyalo kata na tho. Onyalo kata yude ka otho. Nikech onyalo bet kamano kara clot mang'eny dhi obwongo. Clot mang'eny kodhi obwongo nyalo led into gima chalo kaka stroke. Ma stroke be nyalo nego ng'ato. Nyalo goyi mpumana kisemge kanyo kogo on the left. So mae momiyo ka ng'ato nigi memory loss to yot kochopo ka nitie stage makoro chopo kama timo gik ma almost abnormal to yot mondo mi i-refer kata igochi ne daktari immediately kineno signs and symptoms. Ero kamana nyaneno ka thuolo mayowa wang'wa matek mokalo makmana kapok watieko chenro ni daher mondo mi iwe kod families mantiere kod jodongo ma koro wigi osechako wil kata wigi osewil magi nyalo wuok magi kia kata kama gintiere samoro nyalo bedo kamoro mokia kata kumo bede kod weche makamano ne wede anyuola kachiel kod osiepe. Ero kamano ne wede anyuola kachiel kod osiepe mantie kod jotuo ainagi tem kaka nyalre ni mondo kik iket jaduong' kata dani e weche mag anyuola mamoko. Kwa untiere gi weche mag anyuola kaka koro udwa uso lo or nitie ng'at mo ka ong'ado kiewo, kik ukete jatuo machal gi mantiere gi weche mag paro mawilore gi. Bro hinye ahinya. So nitie weche ma kudwa loso tuloso kaka anyuola to kik ukete jatuo. To ka nitiere mbakni ma kik ugo ka jatuo winjo, kech ko winjo mbekni go to mae bro miyo chunye jok gi ngima piyo kong'e ni maisha ne osebedo matek. Mar adek, lemod thieth ka in gi jatuo ainagi e kinde mang'eny kaka nyalre, bed machiegni ahinya gi daktari makosiep kodgi kipenjo gi weche mopogore opogore gi kaka dang' irit jatuo machal kamagi. Ang'eyo ni nitie moko ma nigi paro ainago to seche moko bende en putho, ok onyal chungo, ok onyal wuotho. Itiyo gi gik ma iboyo mondo kik odhi oko cha. Kitiyo gi gima giyudo ka jaduong' odhi oko kata dayo odhi oko, kik iwuone marach. Ket chunye machiegni mondo ng'e ni agigi ok otime eche. Kitimo kama to wabro konyo jatuogi to wabro konyo jodongo gi ahinya. Ko kamano to lamona maduong' en ni mondo wachiwre uru waduto e gweng' ka mondo wakony jodongo wa gi deyewa madwaro konywa. Ok en about pesa, en about konyo gi giminyalo timo ne jaduong'. Erokamano. Erokamano nyamor kendo duoko erokamano kuom kawo thuolo ibiro wago mbaka kotenore kod wichwil kuom jodongo. Poni ng'ato dwa tudore kodi mondo mitwagni odhi nyime inyalo yudi kanye kachiel kod namba ni mar simu? Erokamano. Inyalo yuda kuonde mang'eny. Kisumo ka nyalo yuda Tivoli Center, Nairobi nyalo yuda Ongata Rongai, Mombasa nyalo yuda kamoro ni Tononoka kata kamiluongo ni Sabasaba. Namba na mar simu en 07 000 abich achiel aboro abiriyo adek 0700051873. Erokamano mathoth. En gimochomo ji duto te kata ibed jahigni 10 ka Nyasaye omiyi ngima tibiro bedo higni 80 higni 90 kata mana higni 100 kata ibed jahigni adi en gimochomo ji duto te omiyo seche ma irito jaduong' kata dayo maber in bende moro ibiro timni ng'wono ndalo makoro wiyi osechako bedo ka wil kamano makoro ok inyal bedo king'e gimoro amora omiyo waritre uru arita waduto te obed joma dongo kata joma tindo. Erokamano makende kuom bedo koda nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu. An iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.